Erokamano Sharon. Penj kitimoga ni wadwaro timo gimiluongo ni measurements and evaluation. Wadwa ng'iyo ni nyithindo gi osepuonjgi to giseyudo ginyalo yudo grade mane, to grades go kosetim go measurement and evaluation itiyo ga godo mar placement. What decide ni okay ka mar class 8 cha to decide ni koro nyathini oseyudo max 400 onego bed ni odhi e national school. Ka en moro mo nyalo dhi extra county to yudo max kamae, county schools kamae nyaka sub county schools. To mano be matimre ka class 12 kae. Nyathi moyudo A mago nyithindo mo wang'iyo ga ni magi dwaro no bed laktar, obed engineers, obed architects gi professional courses moko matieko higni mang'eny go, madwaro somo mang'eny go. To ng'ato ka ng'ato nigi grade ne, nyaka ng'at moyudo D cha kata D minus, ng'at moko fuo. Nitie courses miluongo ni TVET monego bed ni jogo dhiye to chako tiegre mos nyaka chieng' moro gilony e course ma gisomo no. To kochopo ni koro nyithindo be okalo, mano be ober nikech janyuol katero nyathi e school to tero nyathi e school ni mondo nyathi odhi okadhi. School jopuonj be ka puonjo to puonjo ni nyathi odhi okadhi. To kata kamano kalo no to ok ber kokale gi yo mok ber. Emomiyo nyaka ne wachak timo penj e Kenya kae, higa ka higa iyudo jatend migawo kata Minister for Education matinde waluongo ni Cabinet Secretary for Education kalando results nyaka ne nyiswa ni magi results mowuok to magi results ma jok manyokwelo nyotimre. Higa ni waneno ka jatend migawo mar somo miluongo ni Ezekiel Machogu owacho ni onge kama ne